Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni kendo nyako na mga juang dakika osekalo kanya 12 bang' saa 2 kogwen maket kod maindi emana kaka ne wasingo nwa dhi bedo kod twak ne Ruma Dundo kod achiel kuom jotelo e sirkand kaunti ma Kisumu kendo MCA ne Ruma Kobura Ward mano migosi Billy Odhiambo mabende osemolo kaendi olemo watwak tendo wang'eni to gwenge kuma Kobura ochiwo nade kogwen maket kod madi to chenro mag tije kaka sirkand kaunti ma Kisumu wacho ni tichire Kobura Ward be tichire koso weyo migosi Billy ka thuolo mondo mimosi oganda joka yana Mokinyi maket kod ma to Kobura ochiwo nade. Erokamano, amor kalimuka. Useluonga ka minga apani mae fourth time masebiro. Kora go erokamano gi nyinga no Billy Odhiambo. MCA ma Kobura Ward, Kobura nitie Nyando. Sidho sani wan gi sub county manyien iluongo ni Kadibo. But pod constituency en mana Nyando. En Nyando. Kobura wachiwo. Are you falling within Kadibo? Yeah, one Kadibo and Kobura gi Kabonyo. Okay. Yeah. That's good. Come on. Billy, why did you opt to go for MCA seat and are you a first time MCA? Yeah, I'm a first time MCA. The first time mana chumi. Nyasaye no gwedha ma adonjo. Koro aside from mano, siasa to asebede en mane go siasa mar mlaro kom ma kaka mar MCA laro mana dichiel chon binane college. Okay. Nan nyatelo kocha. Okay. Yeah. You were student leader from the beginning. I was a student leader in Mo University. Okay. For like how many? One financial year. Yes. But I was a student leader at Mo University from in 2015 Kenya. Okay. Yeah. And then when you came out, kapok ni bedo MCA, angoma ni konyo jogweng. Kapok na bedo MCA, ngeni ke semanyo bang tieko school. Ngene wa youths wang'eyo ni tich ni oko ka. Okay. Then koro nyaka wamany. I went to Nairobi. Adonje kambi moro ma logistics firm moro in Mombasa Road. Okay. To natiyo matin kanyo. Ema bang'e I felt ni it is not me getting fees monati. Okay. Koro I had to come back home. Ema nachako projects ga moko matindo to we educate ourselves kaka youths ni such projects nyalo tim nade to en yo mane ma inyalo yudo godo pesa ma yo maber. Koro bang' mana pani ji mang'eny be noneno gino to ji ne temo kopo mano be. Koro ambe natemo mondo wamany markets ne jopur gi gik ma kamago. Ema but time no chopo maneno ni it is now ripe mondo ambe achung kaka youth mondo wang'ie direction mare ma nyalo tero county wa mondo okony youths bende. Okay. Could it be bang' kane sewuok Mombasa Road kuma nitie ni rito nintie kod maino e riwruok mag ojende kendo tiyo tije mag lwedo to nitie dhogo maromo nade kapok ni dhi alap mag siasa? No form groups mang'eny to no wuoyo kaka youths ibodo ni youths mang'eny nigi ideas but kaka gi channel implementation be tek. Yes. Piny be tek, pesa be mondo yud be tin. Koro tiyo gi that platform ma wabedo gi group wa. But challenges nyalo bedo. Groups moko ne nyalo fail, moko be nyalo pick. But mondo wakony gi yo makama. Ne nyaka ambe atem matek. Wabede kama ipogo the national cake. Okay. Mondo ambe wakonye jowa. Yeah. Koro nichopo kamoro mido ka lweti wedo mabupi wacho ni donje MCA. Ang'o mano dhiri weche mage ma ariyo kata adek motegno mabende ne ing'e gweng' kanyo momiyo ni donjo mondo mibed MCA ma Kobura? One gimomiyo nokachung' nikech ne lweta bup. But an kisomo muma. Okay. Ng'eni nitie gimoro ma jowa kiaga. Ni Nyasaye omiyo teko to wakia. Nyisi ni indhi adhiya. Mini ni dhi mbele gi yie. Koro yie na mana kao ng'eni okogo iwene Nyasaye ma okinyal. Okay. To Nyasaye be notimo part ne. Kaka Nyasaye. Kaka Nyasaye. Ma wachopo ka. Another thing, gimomiyo na chung ni nangi ideology ni. Ere negi ng'eny, but the major ones ni what is the best way manyalo empower go jowa.
Okay. And again, the other Indian which agriculture. Ni angoma wanyalo timo ka Kisumu County mondo youths mang'eny bodo donjo agriculture. Koro those are the major things mane opusha mondo achung. Okay. Yeah. Billy, apart from gik mano pushi mondo mi chungo eko king'iyo in this year montier neri. Yeah. Inyalo wacho ni sechopo kanyo. Development. Are you still on the lane mar gik mane chunyi gombo ni team? Koso nitie gima ose divert your attention makoro gik midwa timo ka tindo kitim. Gima nyalo wacho ni pod wan e right track. Gima wacho mano en ni sama jasiasa ochung, there's a lot me promise jopiny ni dhi timo with the expectation ni mbele be nyalo yaw yore. But then sama isedonjo ng'eni koro pogore, nyaka ing'e ni gima nawacho ne jopiny ni ere yo manyalo timego. Koro yudo ka there's a lot of challenges manyalo bedo, but we are on the right track nikech king'iyo empowerment mane was our main focus to the youths. Yes. Anyone give a very big population mar youths. Okay. So they are not employed, some of them don't have skills. To manage gima yenyo nyaka sani nano ka sani nitie, there's a lot of crime groups mowuok. So what I did mne Kobura, and the first thing we championed for education. Kachiyudo ka youths, they have the energy, gi gombo mar yudo. But in the moment mas skill onge kata ka ng'ato dwa I'm talking about education maju ECD kuzoman. TVET. Because we know, okay, good. Abo the nyaka ECD ka VTC. Because what we did, I talked to a few TVET organizations. Okay. We'll gi Rarieda, we'll gi Rangwe. Then later, Mawego Beno Biro Badai. Tried talking to Seme Mamarwaka. But nitie gik mang'eny ming'iyo. Okay. It's not like ni pok watero ji kuondego, but nitie moko mosedhi kanyo kuondego. Gima ne wang'iyo ni ere the best way manyalo empower go jowagi. Skills ma ng'ato nyalo manyo go tich. Nikech kidhi at my age as a youths mang'eny can identify with me. Koro but yudo ka the major challenge magin go te gin wacho employment. Okay. Koro emiyo nyaka watim this empowerment. Koro yudo ni the first time watero a good number. Watero Rangwe, man was the first intake man watero. The second time wadugo watero moko Rarieda. To sani the challenge we are having, most of these the youths we have. Sani ginano ka gima mawego sa the level momo malo o gidwa nigi ateri gi kuonde mamoko gi. Koro yudo ka every intake ng'eny gi 90% di mawego. Okay. Koro we are very wasetem watek nikech king'iyo mawego we have a very big number because the total masani wasetero. And 1,550. Only in Mawego total? No, total koro kariwo gi. Yes. 1,550. To 1,550 yudo ka there's a decline mar joma dhi sani nikech wasechal ka gima we are exhausting the ward. Okay. Koro the good thing with the program no koro chalo kama. Joma ne watero nitie moko recently in December. There's a group moro manotieko nobiro lema. I'm very happy ni moko ne wacho ni at least sani gima natimo cha konya yo makama. Okay, and gikumo kitelwete. Yeah. Town ka limo some of these hotels. Nitie joma otimo kata gige catering and food and beverage. Food and beverage, yeah. Gine town gi. Seche moko ngeni anda kama ki 1,550. True. But seche moko dhi madho chai kamoro to ng'ato biro ni mashimo be ing'eya. Tanyise ni parna. Ko paro ni to nyise ni an achiel kuom joma ne dhi program ma ne wachako Kobura cha. So I'm very happy. My conscience is very clear. Ni we what the right direction. Mano TVET. Tingeni TVET okene lwet MCA. Yes. But ana push because I know the impact moduogo kelo na egwe. One otieko kuo. Yes. One okelo employment or empower the families. Okay. Second mano watemo kana donjo immediately the first project mano implement and gero VTC Malela. Okay. Lela VTC. Yes, I know Lela VTC. Yeah. Was a loss, but equipping nikech resources betain. Koro podwa do equip mana mus mo chope level moro madwaro cha. Okay. Gimomiyo watimo mano ni jomok dwa dhi mabor. Challenge nyalo bedo ni ng'ato maybe accommodation nyalo chale kodhi kocha chiemo. Koro dwaro ni jomok nyalo dhi mabor. Idadha within. Tidok e ot. Okay.
koro mano bene kanyo. Then another thing agriculture kena wacho ni the main gik mana adwa timo then focused kuondego education gi agriculture nikech magi gik manyalo miyo wa develop kuonde wagi. Agriculture ana donjo tayudo ka nitie a lot of infrastructure mapok nolosi. Okay. Koro yudo ka Kobura we have vast land mane pok bedo developed. Inyisi mana ni kae nwapuro mchele kata 20 years ago. Okay. Koro what I did nwaloso wares. Tie wares mane waloso kinidhi Kochieng scheme waloso ware oya over 100 acres. So youths madwaro agriculture no bedo employed, jonyuol mane nigi lopege kanyo no bedo employed. Kidhi area ma Katho location tie schemes be kanyo. Okay. Tunayudo ka nitie wares mokethore, channels go nokethore, mago te nwadonjo mwaloso. Sani we are still developing schemes. Masani king'iyo flow kama sani budget ma Kobura we have 33 million. To mano was very deliberate nikech wadwa ni wayaw schemes ki so that onge a point ma farmers bo nyiso wane an area wani okwa puro nikech this challenge. Okay. So I encourage food mondo bed e Kobura. Utemo mondo muket which mag food security. Food security obede e Kobura because the moment ma food security is there, jibe are empowered education wise. It means ne jogi nyalo develop Kobura maber. Okay. Koro mago my major focus areas. Taneno ka sani koro kaduogo e penjo mani penjo cha ne be on the right track. Anyalo nyisi ne we are 100% on the right track. Yeah. Relationship kata tudruok mari wa teach kod jodito magi inno ka chalo nade mkech wacho ni when there is no good political goodwill, to samoro gik moko kodhi maber. Utiyo nade kod jodito mag county, obed governor, obed speaker, koso gigi in consolidate from your own resources koso? First and foremost, ingine I'm not here independent. Oh. And I'm the only person who here independent in Kisumu County. Tingeni joa outside there nigi a very giparma ni ka no yiri e yo mopogore ni koro ipogi ka ni mi pok mogi. Yes. But oken ga kamano nikech the moment ma we elected we are equals. Yes. To setimore maber an kana donjo immediately before Baba died. The second year kana donjo. Actually it was first year towards the end. Baba norwaka monda tigi jo ODM. Mano biro kamo it was a very good symbol no rwako na nyako good. Okay, you guys were endorsed. So it means ni Kisumu County we are a one party system. Onge ngama oketi. Itemo wacho ni kato bedo ni gichano pasre kocha. Yeah. To jopiny no soi as an independent candidate. Podi ne na jawdiem. Pod watiyo kanyakla nikech sani be ng'eni kata kiwacho ni ODM oserwaki officially nitie gik moko legally madaka etem nyaka the right time. Koro there's a lot involved but gima anyalo nyiso jopiny ni wasebedo ka watiyo kanyakla. Okay. To pod watiyo kanyakla. The operation osebedo maber kod party onge kwede. Yeah. Okay. Another thing maybe gima anyalo wacho ni the assembly be osebedo ka tiyo gi executive maber. Yes. Mani seche moko ineno ka some of our recommendations okine ka bedo implemented. Koro mano gwarruok to nyaka bed ga seche moko. Okay, ung'eyo ni tich be tiyore. At the moment there is silence, it means ni onge gima timore. Koro tie kuonde mwagwarore matin. But the end goal en achiel. People think ni samoro county assembly ni otanda inya kod executive. Uinja inya governor. There's a time ma inyalo winjo governor but there's a time embe nyaka siem and I'm very happy ni wan gi governor ma is very democratic. Ong'eyo ni sama assembly siema it means that things are wrong. Sama assembly oleng it means ni weche dhi maber. Okay. Ka ng'ato nyalo wacho ni assembly is in bed with the executive, kanyalo wacho ni mano owache makare nikech for one recently ni neno nyicha there's a debate ka wasiemo wang government on revenue. To gino not trend sana because we were doing the right thing. It means ni satich be watimo tijwa. Okay. So I think at this point the assembly osebedo ka timo tije
without any bias. Okay. Yeah. And then Billy, ji wake gwing kabisa ni network of roads is very poor. Yeah. Sana kakot chwe to you people are not having how to do your things. And the back is still stopping with you, whether you have resources or not. Yeah. Is it true? You guys are not pathetically having roads? Ingeni mano siasa. Ato karingi gwing ya inya koro kanyal. Siasa be nyaka bedi. But ingeni daka wach ni concerns mag jopiny be negiriamo. Daka wach mano. I'm saying this because ingeni county wane the programs mano ket mag improving roads. Okay. But most of them have failed. One give machine based system. Masani watemo ngiyo be can it work? Machine based system governor no kelo so that pes moko mineno ka bedo iketo mondo bed contracted. At least kitiyo gi machine, our own machines account yudo ka koro pesa matiyo ten to iloso ndeche mang'eny. Because that program failed. Masani wangiyo ni is there a way mwanyalo chiro gini maber. To there's hope. Nikech aneno ka there's specific areas ma watime. Okay. Aneno ka it is working. E weche ndara ma Kobura ward. Anyalo mi the situation ma Kobura. Unkanyi sana. What happened during the first government? Mara governor Ranguma. Yes. That time. The revolution was very new. And that government not him a lot of roads. Okay. Man is the truth, especially Kanowakoni. The former governor Ranguma. Roads were done. All the roads. Okay. Mano is the truth. Makatake de Kobura to you told Nindarani, Nane Mano ya, Nane Mano ya. Then we came to the second government, Marinyong. And in a law actually priorities might be different. Okay. Nikech ingiyoka weche ndeche no me attention that much attention mane omiye gi governor Ranguma. And then another thing, kaka Kobura, governor Ranguma ne Kobura. Koro by default, ni expect ni nyakano tema mondo jo gwengi bojeke. Koro ingani the second term koro makoro ngane ka Kenya mar professor. The second nikech after first governor, the second governor ka donjo. Yudo ka koro ndeche gi ngani gi. Alafu corona came. Okay. Corona kano biro pesa no biro channel to other areas. So that at least the effect mar corona ke yodi ya. We ended up in the 5 years no roads were not implemented kabisa. Koro adonje sirkal kan ndeche koro mano loso gi governor mokwongo ge matin mano loso gi governor ma ariyo koro ng'eny gi kethore. Koro you are starting keto budget ne all these roads and resources be wang'eyo ni limited but wasetemo within a short period timo ndeche mang'eny. To kidhi Kobura, in as much as nyaka wayud kuonde ma pod ndeche okolos maber, but most ndeche iboyudo ka major ones wasetimo nikech I can count sani ndeche malawo 20. Yes. Now we've done those are feeder roads. Nyaka wadonj. Okay. We have new roads mane onge maseloso. Mo barabara. Mo ket nyaka maram. Okay. So wasetemo keto ne ndeche budget kabisa and we will still continue mondo wachope level moro kaka Kobura. Okay. Ma ndeche wa ng'eny molosi. And somebody may also ask ni a county assembly ma Kisumu answered wachang'o kuomi. Ang bi chung mi wuoyo gi chiwo pachi bentie bill mise tero nyime ngi bill. Yeah. Man is a very good question and gimanya ka wach ni bills quarterly assembly. Ntie privately sponsored bills. Ntie bills ma committees ma wantie ema sponsor. To one ane committee mar agriculture and vice chair kanyo. Ntie bills mo wasetimo kaka agriculture to mo wase push kaka committee. Yani the moment ma upush gimoro as a committee dak wach ni ma nyingane ma kuro wuka. Okay. It's a general thing. It's a general thing, but as an assembly wasetimo gi mang'eny. Making'iyo all the Hansard reports ni all the debates mo sebedo we assembly. You'll see me there pushing for gima dhi na japiny. Koro one bill mo wasetero, we have the FIF bill mo wase push. Along the facilities improvement bill. Mano wase push. Ntie Cascom mo wase push kaka assembly. Mago mano agriculture makamantie.
Then nitie moko be wasetemo push gi other committees. Nitie water bill, nitie cess bill, mago te wasetimo. So nikech waneno kwa yudo loopholes gi. Wasebedo katimo gi mondo okonyo ji piny. Koro king'iyo Hansard report, king'iyo all the debates, yudo ka I'm one of the champion, ma champion ne bills gi. Okay. Yeah. That's good. Be nyaka idonje od bura nyaka sani king'iyo gik misetimo kata gik misetimo jointly. Yeah. Why do people keep saying ni nitie gik maricho matimre in your area? Is it political? Be nitie jok masani be koro olap dhogi inyalo wacho ni ndong ne komini omiyo koro ji ludhi kamano? The short time masebedo politics, gima asefwenyo en ni olemo, yien manyago olemo ma ibagi kidi. Okay. And it's very dangerous e siasa ka kiyudo ka joleny. It means nitie gima gikane chunygi girito tang'oni e ballot box. Last minute. But the moment ma iwinjo ka ji nyalo wacho pinpoint one or two things, it means then gineno ni tendi ni there's a lot ma is happening. Moni ka de tim mabe Do bedo kama. Okay. Koro I take any criticism positive. Okay. Positively. Tang'iyo ni mae mang'ani owacho ni be wanyalo time. Ng'eni bedo jatelo be bedo gi challenges mang'eny nikech nyaka chik iti koni be nyaka gibi ng'ini budget ma wan go be can it accommodate all this. But I can tell you for sure ni kata kipenjo i Kobura gibo nyisi ni mheshimiwa to setemono. Okay. Do they understand ni samoro ng'eni japiny samoro ong'eyo ni koneni to gini kiny kelo? Do they understand ni there is a process followed to be un samoro uonge kod pesa moro muketi munyatimo gik moko piyo? Ere kaka umiyo gi ng'eyo ni gig sirikal wache public participation kucho ema tero kocha? Okay. Mago joma bedo public participation ema ng'eyo. But then there's this other population ma one ok gidhi public participation. Radio go giwinj. Ng'ato diche gige ma ok odwa ng'eyo ni piny masane dhi nade. Such people yudo ka koro challenge bedo niya, when you want to have discussion, en ng'ato miye pesa moro matin ni ka ng'acho biro kacha chwa ni kik odhi maber. Then ipenjori ni at what point ma we will have a discussion gi jogi. Okay. That was a challenge mana yudo sana, especially the first year ka donjo. Kech yudo ka idonjo kawuono ji nigi geno kumi and they expect ni gik mane wacho kata ni timo gi within a financial year. A short period of time. Yeah, koro mano was a challenge that first year. The second year koro ji chako understand ni mheshimiwa timono gik mang'eny. Wamiyo time mondo tim gigi. Okay. Koro yudo ka it takes time but public participation nyaka mi priority. A county government, national government, to me a good allocation manyalo accommodate ji mang'eny so that jowa wanyalo yudo opportunity manyalo educate gidodo. Mana nyakoro mgaji wangu anaitwa Kaindi koda migosi Billy Odhiambo MC Nero mano ma Kobura Ward deko sekalo kanye madhi pradek koda beach pradek koda hotel bang sa Rio kugwen market called by India waka uyo machok nyakoro mawajon kawaduogo to penjo en ni to ero en independent to 2027 kawachopo nyakoro mawajon en kod lek mage ngech kata kombe no bang'e nitie jogo e kuma bende leko mondo mi chieng' moro ne gibede we wamuth pi machok kwaduogo nyakor mawajon. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. And I can't giddy up! Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi
juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 07 28 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Billy, not Bruno. I have a friend called Bruno. Machiegni kendo e tielo mar adek kendo mogik kabende penjo maduong' en ni to gi sani kaka watwak waseneno weche geko mag dongruok kaka isebedho Billy. In kod lek mi to gi sani koro ji bano birth cert. It's living up. Yeah. An gi lek. You are retaining or your mom? Mar retain kom mar MC ma Kobura. Nikech until that point mabo feel ne wase timo gik ma wadwaro implement te e Kobura eka kora abube nyalo bedo gi lek madhi mal. I'm for the, you also dreaming to go up? I'm dreaming to go up. To I'm one leader mong'eyo ni kapo kidhi kamoro ensure ni kami wuoke cha kete level moro ma at least kata ka chieng' moro wene ng'ato to oyudo yot. Okay. Nikech as Kobura, as Nyando, people as Kisumu County, I believe Potney we have a lot of challenges, but we still have to ensure me wakonyo. Okay. Because there's a lot of things mapoda champion e county ka to poka neno kage dhi kare. Implementation pod ni piny. Yeah. And kidok 2027 kakoro papo yao. Yeah. Idhi gonyo lai mar independent, idhi rwako mar party mora mora koso pod idhi wuotho kaka in. Penjo no osepenja mang'eny. To one thing manyaka wang'e ni one,
Ne an ODM before going to independent. Okay. To jopiny emano nyisa ni But the what happened? A brief kapok adhi paro ni penjo no. Nok wayie gi duoko mano biro. Ni ja ODM from day one. Ja ODM from day one. ODM nachako chon kata king'iyo time mana kao life membership na mar ODM. Yes. You'll be very surprised ni kare napudho e chama molo kaka ji ne paro. Ang'o no mori ODM? When you were joining? Gima ne mora gi ODM to pod agombo ni ODM o maintain that and ni gik mane wa fight ne jopiny. Nikech ji ne led by Jacom. Led by Jacom. Jacom ne ba ne gi ideologies maber. Nikech king'iyo there's a lot ma ose fight for. To I felt ni at some point our age ne nyaka join the fight mar Jacom nikech embe nitie time mano dhiur and it's so unfortunate ni nyaka sani the struggle is still on to embe the struggle is normal. Koro may his soul rest in peace. To but we are still in pain. Okay. Because the struggles kamuse gole Kenya bor sana. Koro some of these things naneno as a youth naneno these are the struggles manyaka wabed go so that Kenya will be there at some point wanyalo luongo Kenya ni a first world country. Okay. Yeah. So thing broke up for you lose in nomination or in the main election? Gik moko nokethore in nomination because we believed the system manotigo cha had some flaws. Okay. Nikech who was the guy you were pushing out? Bishop Tieno. Okay. Is the former MCA. Koro ene mane wapiem kode. Koro ngani mane jopiny nyalo neno mano kane. Okay. To jopiny nonyisa ni kata osetimore kama. Wang'e ni ero chamo kabisa. But wan kaka jopiny mane dhi yiri wanyisi ni kaw direction. But you know everything stops gi jopiny. Kech gine magi go ombulu. Okay, you say me direction. Because I was very rigid at some point. You didn't want to go. Nane ni podi nyaka build chama. Okay. It doesn't mean ni okaonge gi nini chama tat, but jopiny no nyisa ni kaw yo ma chalo kama. Just go independent. And it's very very funny ni jopiny no biro dala. Because ne ging'eyo ni tija tek. Gibiro nyisa ni wadwa ni kaw direction. What do you mean tija tek? Ane gima sekete wiya mondo wel nyalo bedo matek. Okay. Koro and being that we shared in the ideologies mane anago. Yes. Ne ginyisa ni in as much as inyalo dwaro ma but wadwa ni dhi kama. Koro they had to do all that for me and immediately after nomination the second day do you know the opinion sponsor nyaka pick up mondo wuothi that day ne ginyisa ni kawuono to kitigi pesa ni. Wadwa ni luor kinyiso miyo jopiny hope ni pod wantie ng'wech. Okay. And we did that nikech the voice of the people is the voice of God. Okay. Koro nwaluoro and gik moko nodhi kamano ma wadhi independent ma wadonjo. But then bang donjo pod wasebedo kwa support ideologies mag chama. Okay. Emomiyo baba be noneno wacho ni kijana ni ma nyaka rwakne ogudu nikech aneno ka kata noyiere gi independent gigewa mag ODM gi nie chunye. Yeah. Koro gisane. Yes, as we are going forward. Adhi laro kom mar MCA ma Kobura. Nikech nitie a lot of things. That would be your second tenure. Tagombo ni during the second tenure complete gik mane anyiso jopiny. Because right now anyalo wacho ni so far we've done over 50% mag our promises. Okay. Nitie moko ma koro dong nikech challenges ma bo wacho in our discussion. Yes. And I believe ni seche moko nitie a lot of promises me nyalo promise ji and 5 years nyalo bedo matin na timo all these things considering ni resources betin. Yeah. Maybe just tell us kaka ni donje ng'wech kendo say wuoth kod jopiny jo ugo eko. Yeah. Now when do you regret going for that post and samoro ni paro ni nena gima yot pek magi mabe samoro radogo e tiju gieki vis-a-vis expectation mag jopiny kuom pek bedo from both sides. From jopiny pek nyalo bedo from executive, pek nyalo bedo from kamati edo. Kiomiyo wacho ma en wave mar siasa samo be ji mang'eny biro boat ma untiere. Yes. Ka gi expect ni you'll sail through pamoja. But then another thing you know can the ideologies ma ungo
bodo ni in that boat jimatin ma ong'e your ideologies. Okay. Iyudo ka jomoko nyalo bet kodi with the expectation ni mae dhi timore. Not knowing ni gimomiyo yiero ng'ato en ni mondo kel maendeleo. Mano is the utmost thing mamiyo yiero ng'ato. Yes, exactly. Secondly, iyudo ka seche moko oseyieri. But iyudo ka the current government, maybe the ideologies magin go, the manifesto be could be different. Nyalo bedo different. Nikech one, an ang'iyo ni koseyiera. Korka trade koni, mano department mar trade. Yes. My expectation ni kang'iyo manifesto mar governor, he was very passionate about ni konyo japiny e weche trade. Yes. But king'iyo joma konyo implement magi, iyudo ka ng'enygi wanyalo wacho ni osefail from these departments. It's the third time I'm getting that cry, by the way. Nikech iyudo ni one as an assembly, nitie gik manyalo push mang'eny mondo otim. King'iyo budget, these things are there. But kidhi kucho implementation, iyudo ka moko koro idhi oko, itimo gik moko mane onge kata e budget. To wasepenjo mang'eny. Nikech trade, nyaka nwadonje department mar trade. Nitie gimoro ma wasebedo ka push mondo pesa ochiw ne jo traders. Yes. Pesa minyalo holo gi nini commission nini moro matin. Iduoko gi nyinyo moro matin. Interest moro matin. Yes. Tiduoko. King'en this thing failed from before kapok wadonjo. Wasetemo chiere, but the executive they're adamant to implement these things. Secondly, king'iyo this big population, asenyisire one, wasetemo educate ji from Kobura ward. Wasetemo that we have scored highly. Okay. But king'iyo agriculture koni, agriculture ema gima konyo jo Kobura. Asenyisi ni wasetemo achiel ariyo moko e Kobura. Ni chiemo nyaka bedi. Yeah. But then king'iyo focus, ng'ato nyalo nyisi wuoyo maber kata from king'iyo the governor's speech. Ko samo biro assembly. As governor's address. Iyudo ka is very passionate about this thing. But the implementers are failing him. Jomoketo. Ok ni mongi kod chuny mar implementation. Nikech mondo ng'ato ket gimoro e manifesto ne, it means ni adier odwa konyo go. Exactly, yes. But king'iyo the implementers, iyudo ka they also have their own focus. Jomiyo wacho ma agriculture. Wasenyiso governor, there was a time watimo nyaka noluongo nyaka the public mondo olimo assembly gi ne gik matimo. There's a day mane waketo mano. To governor ka nobiro nyaka stand mar agriculture, I personally awuoyo nyaka governor. An gi my chair, Honorable Eunice Alando. Awuoyo nyaka governor, ni governor. Adier manifesto ni ber, but the implementation part is very poor. Nikech sani kata imbe ibire stand waka iyudo ka gik mawacho, the ideas mawacho as an assembly bear. But again, wanyiso government, do you know your same executive, sami wacho ni gini bear, executive ni ema miyo agriculture the least allocation. Okay, sani if we really want to empower people, wadwaro ne youths wagi obed employed, wadwaro ne mine wagi oyude tije e agriculture ka nyaka jodongo. Nyaka wami agriculture pesa maber. King'iyo nitie some Maputo, there's some Maputo declaration. Maputo declaration was this: ni agriculture in all the budgets, wami agriculture 10%. To all these years nyaka nati Maputo declaration, iyudo ka wadhi nyaka Eldoret. Yes. Time mane Mandago was the governor. There's a time he implemented that. To the effect mar that thing, because no empower agriculture. No ji mang'eny chiemo ne ng'eny kocha. What was evident. Korwa koni, iyudo ka ni 2% emichiwo ne agriculture. To 2% ni, be kinone, iyudo ka a bigger percentage mar 2% ni dhi e chulo osuru, dhi e trainings. Koro ipenjori niya, ni japiny mogonwa ombulu. At what point my executive nenogi? Koro it's very unfortunate. Ni the governor ni a very good manifesto. Yes. Assembly be temo chiwo recommendations makare, but implementation not taken up from the executive team. Kamano bili kum olochege komilero sai madima wawango kata kamano okwanya yuari matin. Awinjo ni achiel ariyo adek e yore mag wuoth omiyo saa oringo kabisa. One ging'is jo piny ni timo mos. Agone jo piny mos kuom leo. Ahero ni awinjo ni jam ng'eny go kabisa. Kata jam kana biro ka dala chopo kamoro but
kachopo kachoka ema nayudo jam moro matin kendo gimoro apano timore kanyo. And it took you some time. Yeah, to gima maybe kapok wiwa wil. Yes. Gima nagombo nyiso jowa taneno ka maybe sa nyalo weyo. Yes. And let us join in the fight mar corruption. Oh. Gima wacho ma and there's a committee happening after that report ibuluonga kendo maybe enlighten jowa what is happening. There's a committee man oloso machiegni ka nomiwa 60 days to give a report on kaka pesa lala Kisumu County. And it is very unfortunate. Wito pesa? Ni malal ng'eny molo madonjo. To again the effect mar ma en ni sama Bill, if you have money, AOD. Yeah. So you have a key as if you've locked your bedroom or something. Yeah. And you're there with your wife and your children. Yeah. Or maybe you okay lock. You trust each other or no. Yeah. Pesa lal nade. Mano penye maber. Ikwale koso lal. Yo maratero. Mate kwala. Imani alo nyiso jopiny ni mar Kisumu County ni. Listen, it's not for the first time ma winjo wach ni and asebedo kwa winje. But samoro waleng ke chang ni jo media go sirikal. What is happening in Kisumu County? Gima timore ma nyaka wach. Upon in the full report abo biro ta. After that we'll have that candid conversation. Nonro mwase departments magema nonro mwase timo. Kisumu County okwacho kusuru. Jopiny golo pesa to ok chopi. Mano is the truth. No, Kisumu County okuchoko suru. No, jopiny to choko pesa kende kao gi jo juok. Jopiny choko pesa to ok chopi. Makata an ka pak gacha e boma ting'ada 100. That's what you're talking about. Choko pesa to ok chop e agulu mar county. Gima wacho ma. Nyicha wanono Kibuye ka. Wawuotho nyaka counties mamoko. Yes. I can tell you for sure we went North Kiambu. Kiambu County. You're doing a benchmark. Notimo benchmark 3 counties eka koro wabi watem marwane. Wayudo ka Kiambu up to now they collect 5.4 billion. Last financial year. Yes. What they like keep ge Muranga. Kuro commander wakete attention sana like keep like keep look at their population gain around 500,000 people. Total the whole county. To they have vast lands. To you look at Kundemete Mahala Betin. Yes. To look again they can manage to collect over 1.1 billion. With that population. Kibiro Kisumu County ka. Ne one financial year a population malao 2 million with all the businesses mineno Kibuye ng'eyo kaka the biggest market in East and Central Africa. It's a big market in Western region. Yes. Then kingi all these resources kingi municipalities mawango gite. Ni nyaka sani pok wachopo kata 1 billion. To financial year cho lao mana. Which means ni pesa malal is over 3/4 dio fukeji. Usefwenyo ni gilal. Koro wasefwenyo ma that report will do a report and it is my hope. Ni governor for the first time bo implement gik mwacho gi. Nikech seriously inyalo go MCAs. But ka pesa lal it means ni national government be ka gemiyo pesa, gimiyo pesa according to chokwa. To joma experts no se wacho ni Kisumu County should be collecting 5 to 7 billion. Yes, that's what we know. 5 to 7 billion. To sani kata that 1 is billion on source. Yeah, on source. To nyaka sani kata 1 billion ema pokwa choko. So it means ni ikwale mang'eny kabisa. Professor Ngema Emodo chiwo na report nikech ing'ene mondi ing'eni ng'ato ng'eyo kata nokia. Odo mi report mo tang na nyaka loopholes mantie go te kokodino. It means ni maybe ung'eyo gima timore. Okay. Koro wan wadhi miye kaka assembly the report mondo at least years kwa biro ge wan e development mang'eny. Koro be anyisi gimoro. Yes. Kiambu County ka ji dwa ng'eyo ni chokowa ema miyo wayudo development mang'eny. Kiambu County 5.4 billion manage choko. 5.4 billion ni nogero around 62 hospitals. Okay.
5.4 billion ni nogero 350 something ECDs. I can tell you choko wa matenne miyo kata ground koni development matimore tin nikech I can tell you for sure in my ward ECDs most attempt this financial year gina rio kata dek awacho nikech kata dek nikech there's one mapoko otiek it's okay, it's complete. Talking of the whole county, I can tell you for sure. Ni all these ECDs most again this financial year. Ok di chopo kata 50. So it shows you ni malal ngeny to the effect mare en ni jopiny ok development makare. Koro as we are doing our part, niche hapa neno video and I don't give them. And I tell them to go report me. This report will be very detailed. Do you know ni tuk mo go benitiyo within the market Kibui. They have a subscription fee mar 1,000 monthly. Yes, I know that. On Sunday we were very surprised why of 30 tuk-tuks kopango line. Then wachako go picture number plate then ikata system ingin kochudo kochudo. Then funny thing kana gisefwenyo ni jo county assembly ni ka timo investigation moroka. Do you know jo tuk-tuk moko donja ngwech e tuk-tuk go kona be ngwech nikech they know most of them ok chul ga gini kata ka gichulo ok gichule county tinga magimiyo pesa ni mondo olim. Koro they are also part of the game. So it's a very big network. Kwa dino ka Kisumu County. It means ni. Are you ready for that war? I'm ready for that war. You don't fear? And I don't fear as long as ni development biro ne jopiny kaka dwarore. People won't like you. But angeni jopiny boy okay. What we are fighting for. Okay. Yeah. You have sleeved up. We say roll our sleeves. And wangeni it's a war. Motingo cartels madongo. Will you win? And my prayer ni Nyasaye mi wangima mondo we fight this war to the end mondo jopiny or development kaka dwarore. Do you have a governor you are thinking should come in 2027? I know you didn't expect that. I didn't expect that, but ana say interact gi jowa ma chungi. Ngeni ngato ka ngato nyalo bedo gi opinion ne. You are entitled to your opinion. I'm also entitled to my opinion because ang'iyo ni one ngama nyalo yudo mayot kaka jatelo ma jopiny ko penja ta nyalo penje piyo. Be obo mako simu side things. So far like right now they are calling you, they're not finding you one. Simba sani pod wane explain badaya abo gocho all the missed calls. Mani seche moko be ngene missed calls nyalo bedo mang'eny. Turo seche moko dake gote. Nikech especially my age as a youth identify kodi mayot. Iro ka simbe minyalo gone elected leader moro ma nigi ike ng'eny matin. Iro ka seche moko mara nyalo bedo mang'eny. Intiga gi jogi ronyore kodi ya giro donjire kodi kabisa. There's a time mane ngato nyisa ne mheshimiwa ingene nichagoni simu ok mako. Yes. Ambe anyise ni mos seche moko simbe nyalo bedo mang'eny kata maybe gocho ka dech. Yes. But there's a time nanyise ni kawuono nagombo wuoth kodi. My intention was ni one ni simbe adi madonjona. Do you know by the end of the day ngano nyisa ni bwana mos paro mana paro cha aneno kenda gi wanga moko nyisa gi ngato because that day I received neno ka phone calls na receive nanyise okwano. Wero ka phone calls no kalo 50, they are about 73 phone calls from morning to evening. To 73 phone calls gi igen seche moko onego bed ibede assembly seche moko ine buche moko tidwa ni luongi budo koro neno out of this waneno ka at least 40 I'll call back but that go sate it means ne seche moko ntie mo boka wija richo moko bo neno ni maybe okimako but at least the majority itemo go back. To gimanyoka jopiny be appreciate ni samose yier ngato ntie office mabo yier maembe oboketo office kocha. Iyudo ka seche moko ngato gocho ni to ng'e maber ni mae ka ruo the light channel maybe the office ward manager or something. Yeah, some ka ruo through the office pod di chopo ne mheshimiwa. Koro mae the office no bedo created so that seche moko mameji igocho ne mheshimiwa ko yalo kata timo gik mamoko mag odich e yore jopiny. Iyudo ward manager to biro brief ata wacho ni mae watim kama ma ward manager nyalo solve at that point to solve.
You see, sometimes jopiny bedo malicious. Yeah. And samoro gima goche ni en gima is not even in your duty. And I think ni ng'enyne kigocho ne ng'ato to ka en gima personal ng'isa ni gima dawach ni to marwa kod kinjwa winja. Winja to ka en gima tok ni koro ko jatelo komako simbi to niyo bill no kendo koro kwadwa en kero kodhi bla bla bla. Aha. Mheshimiwa, ok dwa tiek chenro ni kokwa wacho wach mar arita kwe magweng'. O njaore, ok dhi maber, nyithindo tie nigi mok tin ne apar. I know there are more than 10. Tie ma samoro ni public domain, tie moko ma samoro kuchop ne ji public domain. Akepo gweng', sorry to say this. And nyoro, we had a distress call. Ka some of my relatives, my gweng' kuro ne, somebody was sick. And now, only ngamanya udhe konye. It's so bad. You know why? Jopingo lure. They don't want to move in the night. It was around the beach. Madhi auchiel. Mo goch ni gweng' ji ong'ere. Dhi kor gi bil kacha ng'ato nega gi bike. Goch ni obiyo konyo ka ono aja tuo. Nobody wanted to come out. People were called around 5 to 6 people. The 6th person emane uwogo motivonad. Brave the nini of the night. Uchopo kama koro idonu ketnu curfew. Makiu, you guys had a security meeting the other day. It's very unfortunate. Gima timore just aero town and Nyando. Just talk of Nyando. Gima nyaka okada kete ni Nyando kende. It's a problem. I think ni osewe mo bloom kabisa. Gige mag siasa gi. Yudo ka a lot of handouts maseche moko wuok. Okrach chiwo handouts maybe appreciate ni ng'ato bet piny mowinji. Mano okrach. But then koketa culture moro mar instead of chiwo ideas and things like that, ng'ato keto focus ne sana e pesa. Mano achiel kuom gik makelo mago. Gima awacho ma en ni chon yudo ka kata kina yudo jakuo. Yudo kata nyisi ni jakuo moro aka kacha ng'ato mabor no gin machiegni. But then siasa mar chiwo handouts ni miyo koro ji ong'e ni kama ng'ane biro. Koro ji nyaka jokuo gebe they are grouping up. They are grouping up. Ng'ane nyaka wadhi oma. Koro the groups osebedo so big. Masane nyicha wabedo gi meeting. The governor nyaka county commissioner gi stakeholders mamoko. Now we agreed ni nyaka county commissioner and his team make some deliberate moves mondo walok gini. Ke jomoko ing'e nitie sani kata create avenues mag tich. Tie moko mose believe ni sani it's better mayo ng'ato. It's time for them to reap. Yeah, it's time for them. Call that culture to nyaka goal. But as a county government, one nikech mano part mar security. Gik mani winjo ka wacho ka nikech time nyalo bedo maonge. The moment mwase empower jo agriculture, waseketo pesa e trade mondo ji nyalo boro tije moandi mo. Will encourage employment, self-employment mang'eny. Then we ensure ni a very big population ok unemployed. Okay, the moment mother unemployed nyaka gichiep. Kata ang'o matimre jogi nyaka chiep. Gagi. Koro to ensure ni imiyo gi yo magichiemo go. Gik mana sebedo ka push for in the county mar keto pesa mang'eny ka trade ka keto pesa mang'eny ka agriculture so that we empower people. Mae gik ma county nyaka tim mondo wa ensure ni jogi are employed, kuo mang'eny be rumo. Then people yudo kaka ginyalo konyore e gwenge wage. Erokamano nyabili thuole madimawa wang'wa. Gweng'u no tok chal gi gweng'wa, wan gweng'wa wuotha. Wan pod wan gi hawi. But ing'eni hawi no un go ka okwa seal kuondege en gima tempo. Onyalo ringo nyaka korwa. I'm aware ni area ukocha. The governor oseketa very good culture mani onego winj jatelo. Ok ni ing'iyo jatelo e yo mar financial. At our place, if you come, if you want something in Teme and you come on the Ewigari, they don't listen to you. Yeah, and it should be that way. Kaji tenya lokopo gima timore semeno. We'll have a very good county. And king'iyo my campaigns,
I'm not one person madhi campaign le. Kata kochuna abo wacho mana development wasetim. But normally gimatimo aluongo this community anyiso gi ni karuka. This is what we have done and this is what we'll do. Good. Abedo go to engagement moro ma. Billy daki kosekalo par bang sa dik gwen market kon ma wasekalo kod daka par na medi daka mane igine go jawe modu watieke tok da tieke kapok ami thuolo mondo iore ote mar kuyo kod lit ne jaod bura maseme Dr. James Nikal ma bende ogiko dirano no wito wuon mare mano migosi jaduong Eliudo kaka Nikal ma bende ne magoro lalgo at age of 106 apani be chamo chumbi thuolo mari mondo mi kwa ote ni ne Dr. Nikal kod jo seme ko yumbla Adwa go ne jo seme gi Dr. Nikal mjumbe maseme mos ne wito jaduong na kamano to nyaka gimanya ko appreciating and that is a life makoro we wacho ni life ma was celebrate kech mondi chop 106 years mo mande ko ne jima bo chop at around 70 koro moko gi gina grace bonus manya sai omi medaka ngima koro ka wid bonus mar 36 years it means ni Nyasaye no ere kabisa Nyasaye no ero joseme yamo meyo no rito negi mjumbe to that age. Kura go ne mheshimiwa mos kabisa and I know ne mano wabo the kuyo kode. Jejo amosede. Exactly. So ambe we are planning mondo wadi kuyo kode and I know we will go and be part of the family. Erokamano nya kore moga jwang in mabende ni bedo kendo yudo thuolo malo cheno gi kachiel wagoyo ni erokamano. Wachako time kendo dichieng machielo chieng makiny mano chieng Thursday TBT ema wabol bedo kod twak achiel kod welo mopogore nyaka giko odera nieri mabiro ni nya kore moga jwang en kanyo dakika par kod adek bang sa adek ko gwen market kon maindi be wamake gi kanyo wayiene tu ichiro mamoko bende mondo obiye yamo kata kamano kinalo luto kete mane kalative wacho ni machiegni pacho mae odwa saa 7 yudo weche manyien saa 10 weche manyien saa 1 otieno weche manyien saa 3 weche manyien wacha kwarado kodi kendo odiochieng' makiny ka Nyasaye onyalona to chako nyalo lungan jasa doyo awuot seme ma kalative